Nyakoram go jonka moro moro mintiere dakika hoskada paga dek tok sa paga rio mar tok sa dek mano mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni chenro mar mbaka oromo chenro chako sani nyaka rom kanyo sa bich mar onyango matayo kiny makawuono nyinga Sharon Ongao mbaka oromo nyakoram go jonga chako gi chal mar fwambo bange abro bedo kata yetwak e chenro mar mbaka oromo chal mag fwambo gin weche mabende waluoni duto te mabende bro bedo kiyudo e weche mago manyien mono timore kapok oromo sa bich mar onyango wabro bedo kwa kauni achiel kachiel. Wachaka naga chich mano mar nek mabende iseo kod nek mano mar apisa mano mar GSU odiochieng' manyoro e kar jot mar State House mabende ong'ere gi nying mar Kithuka Kimunji. Okiny makawuono ibro bed ka ichope e nyim doho nyakoram ga jongo odiochieng' manyoro kanida dhoge nochanga ni en satani manoore mar mondo mi oneg obila mano mar GSU. Kata kamano kawuono bende oyangore nitiere ripode mopogore opogore kaluwore koda tudruok mano mar Kimunji kanyakla kod obila mabende koro no neg kod asere mong'ere kaka Ramadhan Matanka. Dibed ne ging'ere, dibed ne nitiere gwandruok e kindegi mane penjo maduong'. Nonro yango weche mopogore nyakoram ga jongo kaluwore koda tipo mago mag wang' dede mabende nokawo State House. Yango ni Kimunji na loso gi Ramadhan e kind thuolo mar dakika 17 kapok nochuoye kod asere. Koro penjo nitiere dibed na ging'ere koso ooyo. Kata kamano en nek manotimore odiochieng' manyoro nyakoram ga jongo. Kata kamano Ramadhan bende wang'e ne Jasalam joikoga kapok chieng' opodho. Odiochieng' manyoro nok nyal ike nyakoram ga jongo kwayo makende mabende nokwayo anyuola mare mar mondo mi tim postmortem tim nonro kaka notho. Ginore mabende okelo nwang'e ni asere manochuoye to asere nochuo kanye wachre ni nochuo adundo mare. Koro odiochieng' makawuono bende postmortem ibro bed ka itimo ne obila mong'ere kaka Ramadhan Matanka kapok otimne kopo mare mogik. Kata kamano weche motenore kod doho wabro bedo kwaluo odiochieng' makawuono ni en kumane mabende ibro bed ka ichiwo ne ahinya bang' wang' dede nyiso kaka nochuoyo Ramadhan gi asere. Kopogore gi mane e gwenge mag Mombasa bende wantiere gi jafwambo marwa Jojao kontiere weche mopogore opogore mabende waluoni. Achiel kuom gi nyakoram ga jwang' bende en jiwo somo mano e kar tiegruok mago mag TVET. Odiochieng' makawuono aneno ka Kenya Private Sector Alliance mano riwruok makelo kanyakla kembe mago mag ji giwegi. Odiochieng' makawuono gintiere koda rombe mabende gibago Kenya Coast National Polytechnic e kaunti ma Mombasa. Romo mabende nochakre sa 2 mar okinyi odiochieng' makawuono kaka inyalo jiw tiegruok mago e TVET mopogore opogore e pacho kae. Ka bende wendo modhial mabende ochopo romo makamano en jagoro e bwo migawo mano mar TVET Dr. Esther Muoria nitiere romo maket kod mano. E gweng' mago makaluo chak gi kaunti mano ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu bende odiochieng' makawuono migawo mochung' ne tudruok mago mag pinje maoko. Odiochieng' makawuono bende gibro bedo ka giyango Foreign Policy Mashinani. Maine chenro mabende jiwo tudruok e gwenge mopogore opogore. Chenro makama giyango odiochieng' makawuono e kaunti ma Kisumu. Aneno ka gibro bedo ka giyange e kar jot mong'ere kaka Mama Grace Onyango Cultural Center. To kaunti ma Kisumu bende mano yanga mar mondo mi chak pilot kata mna chak chenro makama nikech ochiegni koda tong' mago mag pinje mopogore opogore mano moriwo piny Uganda kanyakla kod piny mar Tanzania. E kaunti ma Siaya nyakoram ga jwang' bende weche mopogore opogore timore e kaunti ma Siaya odiochieng' makawuono. Mokwongo en romo mabende migawo mochung' ne weche mag teko biro bedo ka romo odiochieng' makawuono e kaunti ma Siaya. To giromo kanyo nyakoram ga jwang' gi apisas maggi. Gibiro bedo ka giketo apisi mano e boma mano ma Siaya. Apisi mabende jopiny ahinya jodak e kaunti ma Siaya biro bedo ka chiwo paro mabende gintiere godo kaluwore kod dwaro okang' mabende kaunti ma Siaya dwaro gero godo kar nyayo teko mano mar nuklia e kaunti ma Siaya. Koro odiochieng' makawuono igeno ni jodito mawuok e migawo mochung' weche mag teko e pacho ka biro bedo ka yuoro e nyasi makamano. Apise mabende giyawo ong'ere kaka Nuclear Liaison Offices kama bende jopiny mantiere koda ywak mopogore opogore mantiere koda dongruok namna mopogore opogore nyalo lose kotenore kod teko mago mag nuklia. E kaunti ma Siaya bende odiochieng' makawuono nyakoram ga jwang' wantiere koda romo mano mabende biro bedo ka chakore romo mar Sitiko mano Siaya International Trade and Investment Conference mabende dendo kaka Sitiko bende biro bedo ka chakre yango odiochieng' makawuono menchien tarik 14 e kaunti ma Siaya. Romo mabende biro bedo ka dhi nyime nyaka chieng' tarik 17. Kopogore gi
mane kaunti ma Migori juma bende luonwa nok mano mar arita e gweng' mong'ere kaka Nyabiora mantiere Kuria East Sub County. Wachore ni gweng' ma kamano Nyakorom Gajwang' nok mar arita osebedo ka nitiere kanyo. Okang' mabende koro owe wuon ute ka bendo negi manyiso ne gweng' ma kamano wachore ni chi liete bende ema ng'eny ahinya kaluwore kod nok mar arita kwe. Nyabiora Nyakorom Gajwang' kaka nyisi yudre Kuria East Sub County en gweng' mogo tong' gi Migori kanyakla kod kaunti mano mar Narok. Koro jodak e gwenge makono koro kwayo mar mondo mi arita omed jiw e gwenge makono. Yira mar gweng' netike gi kanya Nyakorom Gajwang' adonji gi twak e chenro mano mar mbaka oro manyisi kanyo ni chenro mano mar keto mwandu investment forum biro bedo ka chakra yango dicho maka wone kaunti ma Siaya. To investment forum wasebedo kwa nene e gwenge moko mopogore kaunti mano ma Homa Bay waneno Murang'a e kin gwenge mamoko. Penjo en ni romo mayuayo joket mwandu makamagi gisebedo ka gikelo ber mane ne oganda ma pacho kae. Mano bende mbaka mabiro donjo godo. Omiyo chakoro nwa ote gi sani haka yo matin adonjo twak.